nikech lugha ma kuomgi en lugha bende ma ketho chunji kake koro sewacho iseyanyo ni wan jo kanisa wan mwakelo jogi tiende sami wacho jo kanisa ema miyo jogi ng'anyo tiende ni wacho jogi onge wichgi gin gionge gi wigi ma ginyalo tiyogo gin nyaka ng'ato insert gi ka gitiyo. I think that is nonsense. Matini neno ka gima kethore sani nikech wacho ni chon ne nitiere luor ndalo manodongo. Yeah. To sani dhog jotelo ma sani ni moketho gini koso en kaka nyithindo dongo e molokore. Nikech ang'o molokore ndalo ucha gi sani. Nikech ndalo no ne luoro nitie sani koro wang' teko moro chalo ka gima donjo. Ng'ane adwa miyi ranyisi. Diere Kenyatta ne wan gi cabinet matin. Tido ne cabinet no iyudo nitie joluo kata na 4 mane cabinet to ne githis kabisa ne cabinet ma very lean to chieng' winjo kata minister biro kari kama untie e pinyu kata biro e skul gweng' otukte tiende ne gi joma nomi luor sama umi tich no koro kinyiri ni jaluo koro kinyiri ni jakikuyu okinyiri ni jakalenjin inyiri ni jatich sirkal iwinjo emomiyo ji nomiyo jogi luor to sani kata iyudo kamoro kadho ne to ji kata ng'ama chung' ni dwa nene onge nikech timbegi ok luwore gi dwaro mar jopiny. That is what I mean. Diere cha ne ging'ere kaka jotich mar jopiny ok ne ging'ere gi jotich mar sirkal ging'ere gi jotich ma sirkal ondiko mondo tine jopiny. To sani joma nitie geki ging'ere ni gitiyo ne sirkal ema ondikogi jopiny ok ondikogi sirkal ema ondikogi to gikia ni pesa michulogi jopiny ema timo ang'ono jopiny ema chulo. Mane shida mantie sani ki compare kawuono gi higni machon. To jo sirkal go wacho ni jodongo kata jonyuol emoko tiego rowere yo maber emomiyo wang' teko moro nitiere ga chaya nikech kata mcha nigi oro nyaka barua